ndio wataamua. Kinde ni modong mana seche manok to ya skunde pacho ka jotend din kod kuonde lamo jiwo mondo mi hocho chwale skunde ni mar dok piny mar timbe makare kod rem chiwo puonj makare ne jopuonjre na achiel kuom gigo mosekelo medruok e wang'o mwandu mag skunde. Kagilose boma ma Naivasha, jotend ute lamo kwayo jonyuol mondo bede e ong'ala manyime e chiwo puonj makare ne nyithindgi kendo kik giwe osigo mapek ne jopuonj kendgi. Gimedo ni ok en ranyisi makare ka thoth jonyuol oseyo tich makamano e lwet jopuonj kod jogo ma rito nyithindo. Thank you very much. You learn not. Tunajua wazazi wamefanya kazi yao, wanapapatia maagizo nyumbani, walimu shuleni wanapapatia maagizo, na sisi kanisa pia tuna letu, na letu ni kujenga na kukua kwa imani pamoja na wao. The biggest challenge that I see is distractions, and especially with the onset of smartphones. The research says that if you daily use your mobile phone more than 3 hours, you double the risk of depression and anxiety. And unfortunately, the majority are doing that. So trying to challenge them to consider how they can better use their time and improve themselves. Tumeisiwa mambo za goals, tukaambiwa tunaweza huku ukiandika goal yako ndio iko inakukumbusha kila siku kenye unataka kuwa in life, na about goals it make you a better person every day. We need to act fast so that we can help our youth catch up and they be able to realize their dreams. One of the things we do when we talk to the youth is to help them be able to cultivate a culture whereby they are not just being followers, they are able to help themselves and even think.